Nyakorongo juang dakika oskadho pragmen tok sa pagaro marukinyi machiegni manonro mar gazet matai nyinga Sharon Ongao kiny makawun manaka pile wantiere koda gazede ariyo mabendo bro bedo kwanono ni The Standard kanyakla kod Daily Nation thor weche mabenda noko mipeko pogore Daily Nation homulo kanyo sekta mano mar somo kabendo ng'eni penj mano mar KJSEA ne nyithindo mane timo grade 9 igeno ni gibro bedo ka giyudo duoko mag penj margi chieng' tich ang'wen mano mar jumani to duoko makamanya Koramga Juang ka bende giseyudo parni skunde mago mag senior mabende gibro bedo ka gidhiye gibro bedo ka ging'iyo kapok ochopo chieng' Christmas mano chieng' tarik 25 mano mar dwe mabende wantiere ne. The Standard thor wach mabende gimenyo ondikanyo ni the ID scandal mano kaluore koda ji 26 mabende gina chije mabende koro no mak kanyo ni osebedo ka uso IDs ne kweth mago mag jomaundu manyaka sani liekre ni ntiere pacho kaduto te wabro bedo kwanono ni Joyce Oduor mabende antiere godo Joyce machiegni. Erokamano ya Sharon. Moko kuom gibena ng'eni ni sekelo henonro mano mar weche manyien kiny makawuono. Apani wachaka nagi weche mano mipeke Daily Nation. Ondikanyo ni revealed how to get top senior schools. Nyakoronga joma nakane sinyisini penj mano mar KJSEA duoko mare ibro bed ka ichiwo jumani chieng' tich ang'wen Joyce Oduor. Anno ka koro nyaka sani wang'eni magi gin mana moko kuom okenge ma sirikal ma pacho kae temo mar mondo mi oket maneno ne transition mano kowuok e grade mar 9 kadhi e grade mar 10 obede yo makare. Kendo anno ka nitiere jopuonjre mago madirom 1.1 mane otimo penj margi mano mar junior school ma koro rito mar mondo mi obi ong'e skunde ma gibro bedo ka gidhiye mano higa manyien higa mar 2026. Duoko makamago pod warito neno ni gibro bedo yo machalo nade nikech ma e tielo mokwongo mabende waneno ko time penj mano mar KJSEA makoro golo jopuonjre e junior school katero gi e senior school. Kendo no kae ka koro wach ni nitiere jopuonjre ma koro kit kaka ibo bed ka iketo gi e skunde mopogore mago skunde ma ji dhiye mag nindo kata mago miluongo kanyo kod dhongere ni boarding schools. Wach ka ni jopuonjre 6 mokwongo obed mago ma yawuoyi kata mago ma nyiri ahinya to mago ma seche moko ne oyiero ni ka gidhi e skunde mago mag senior to gibro bedo ka gitimo kit somo mar STEM. Wach ni gine makoro ibo bed ka imiyo gi thuolo mano mar bedo e ong'ala manyime mar dhi e skunde ma gidwaro. Skul mano yiero cha imibo bed ka iketo gie. Kopogore kod mano nitiere jopuonjre 3 mago mokwongo mago ma yawuoyi kata mago ma nyiri ma oyiero skunde mago mag sub county ma bro bedo ka timo social science. Gin bende ibo bed ka imiyo gi thuolo mokwongo. Kaito jopuonjre mar 2 mokwongo ma yawuoyi kata manyiri gin bende ibo bed ka imiyo gi thuolo mar dhi e skul mane giyiero mano e kit somo mano mar art and sports science mano kaluore kod migao mar somo e pacho kae. Kendo nyaka sani anno kisomo it gazet maiye bende gitemo yango ni kapo ni japuonjre dwaro mar mondo mi otimane lokruok ne skul mane oyiero bende nitiere thuolo kanyo mowach ni owinjo bed ni gitimo mano jumbe 2 kapok gidhi e skul mowinjo bed ni gidhiye mano mar grade 10. To par ni thuolo makamagi ok bi migi mana kamano ibo kuong ing'iyo ni yes idwaro loko skul ma idhiye kata kamano bende nitiere jopuonjre mano yiero skul ni jopuonjre mano yiero skul no kaka skul gi mokwongo imibo bed ka imiyo thuolo mokwongo kaito madwa wilo kokibo bed ka imiyo gi thuolo Sharon. Mana kamano to panya Koramga Juang igeno ni gibro bedo ka girore koda senior schools rom kanyo chieng' tarik 12 mano mar dwe mokwongo higa mar 2026 to Joyce king'iyo ite mar 4 wacho ni bende KJSEA ni gintiere koda new reporting structure wang'ini structure ma kinde ka kinde mabende wang'iyo go Nyakoramga Juang ramana Joyce kinde mabende ichiwo penj ojachiw mano kaluore koda bolai mar CBE en ga exceeding expectation meeting expectation approaching expectation kanyakla kod below expectation kata kamano KJSEA to koro wacho ni bro bed kanyo king'iyo ni 8 level quantitative score kopogore gi 4 mabende koro wang'iyo koro all the best ne jopuonjre duto te mabende notimo penj mano mar KJSEA duoko wuok chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Wacho nyaka sani bende aneno ka pod wantiere mane wachno anno ka mano jatend Kenya Institute of Curriculum Development director margi mano Charles Ong'ondo nyaka sani koro okwayo jopuonj jonyuol ka achiel kod jogo ma seche moko rito nyithindo mano miluongo kanyo kod dhongere ni guardians mar mondo mi one kaka gitudore kod jopuonjre e yo makare mar mondo mi e kinde makoro giyiero career paths maggi to giyiero e yo makare. Wang'eni ma e tielo mokwongo makoro jopuonjre ok tim kit somo machon cha mano mar 844 sani gintiere KJSEA to koro wageno ni owinjo bed ni iloso kodgi mar mondo mi oyanga ne to nyathini teko ne nitiere kanye gik bende nyathi ma seche moko teko ne nitiere
nitiere kit somo mar STEM, seche moko dhi weche go mago mag kata arts and social sciences, to nitiere seche moko nyathi ma seche moko teko mare onge STEM, to en onyunjo mane STEM ka, omiyo jopuonj jonyuol e kinde gi makoro duogo ka January pok ochopo, odiochieng' ma gibiro bedo ka gidhi e skul, gibed piny to giwane gi nyathi, to penj nyathi ni mae gima idwaro adiera mar mondo mi wabed kod 100% transition. De wamor ka e kinde makoro jopuonjre gi dhi e skul, to kar romre margi 1.1 giduto gidhi e senior school. Seche moko nyalo bedo kuom hawi marach ni moko wito ngimagi, kata kamano en geno marwa ni giduto gibiro bedo ka gidhi e senior school. Gima ber ni placement makamano ibiro bed kitimo e yor ni. Seche mar ang'wen kanyo kapod wantiere Joyce, weche motenore kod somo bende chal ka gima skunde bende biro bedo ka winjo wega ahinya jopuonjre, ka bende nano kanyo ka director mano mochung' ne basic education mano Flyers Abdi nowacho kanyo ni capitation bende biro bedo ka medre ni nyithi sikul ka wuok siling 1,420 kendo igeno ni biro bedo ka medre gi kwan atamalo 58 nyaka siling 2,238 ne japuonjre ka japuonjre. Akanya kasani magi mana moko kuom wanyalo wacho ni okenge ma itemo keti mar mondo mi ober lwasi mano mar somo e pacho kae. To ng'e ne kinde mane jatend piny Kenya William Ruto odonjo e apisi kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso kanyo Presidential Working Party mar mondo mi ong'iane moko kuom ng'ikruok manitiere sekta mar somo gi kaka inyalo bed ka itieko ng'ikruok makamano. Iwacho ni report makamano ema ne ong'iso sirikal no winjo bed ni omenda ma ichwalo ne jopuonjre madhi e skunde go mago mag primary mar mondo mi omede mar mondo mi ochop 2,238 ka bende iwacho ni mano ema koro biro bedo ka konyo e neno ni lai mar somo manyien e pacho kae otiyo e yo makare. Wanyalo wacho ni en gino maber ahinya, to nyaka sani koro iwacho ni jonyuol mana e ite mano mar ang'wen kanyo podi Sharon, jonyuol bende nyaka sani koro biro bedo ka medo omenda mano madero 9,374 mano higa ka higa kaka tuition money mano king'ie skunde go mago mag sekondar mar mondo mi koro ne ni capitation mag sekondar ochopo 22,244 mano kaluwore kod migawo mochung' ne weche go mag somo e pacho kae. Kata kamano wageno ni somo biro bedo e yo makare ka nyaka sani iwacho ni nitiere omenda mano madero 12,870 makoro osebed ka imiyo skunde go mago mag day school. Kata kamano anno ka gin mana weche mag bero lwasi mar somo e pacho ka. Mana kamano kopogore gi mano bende mapiyo e Hit Gazette mano mar abich nyakor Mgajwang' no nyisi motelo ni kawuono ken chieng' tarik 9 dwe mar 12 nyakor Mgajwang', ndalo dong' 16 kapok wachopo e nyasi mar sikuku mano mar Christmas, ndalo bende 22 Joyce kapok wadonje higa manyien higa mar 2026. Koro joriemb nyamburko kanyakla kod pedestrians jogo ma bedo sebedo ka wuotho e genga paya okwa mar mondo mi obed motang' ahinya e kinde ni mar duoko chien kwan mag masiche mosebedo ka timore. To kwang'yo nonro ma bende NTSA nogolo mano e chak higani chakre chieng' tarik 1 nyakor Mgajwang' nyaka koro sani mane wantiere dwe mar 12. Kwan mag jogo ma bende nowito ngimagi osebedo ka medra 4,458 kikompare ramna kipimo kod masira ma bende notimore higa mar 2024. Akanya kasani magi mana weche ma itemo keti mar neno ni inyalo nyaritruok ahinya to e apini magwa ma pacho ka. Iwacho ni kaluwore kod Traffic Act montiere godo chiwo mago chike mopogore ma jogo matiyo kod apini owinjo bed ka tiyo godo e pacho kae. Kanya kasani wacho kanyo ni owinjo bed ni okwa kata jogo mariemba pike pacho ka, nikech wang'eyo ni kwan mag jogo ma kata wito ngimagi kokale masiche mag apaya mago ma ikelo kod apiko ema kinde mathoth bedo mang'eny ahinya. Iwacho kanyo ni okwa jogo mariemba apiko mar mondo mi obed kod okata mariemba apiko matiyo kod apaya mar mondo mi obed kod insurance kaachiel kod license mopuodhi e pacho kae. Magi ne giwacho ni owinjo bed ni koro jogo matiyo kod apiko obedo godo. Ka nyaka sani bende koro ne giyango ni wechego mago mag rwako helmet ahinya to ne jo apiko winjo bed ni ja apiko mariemba apiko no nitiere kod helmet to nyaka passenger kata jawuoth ma oting'o kacha bende nyaka bed kod helmet kaluwore ni mage moko kuom gigo manyalo konyo e reso ngima ka koro kuom hawi marach masira mar apaya otimore. Kata kamano jogo matiyo kod apini ahinya nyate kindegi mag sikuku wakoyogi mar mondo mi gibed kod horruok. Derepe kik ringe ng'we erititi to jawuoth bende kik kas derepe. Adere Sharon nitiere jowuoth moko magine makoro gimiyo dereva motisha ni nyona mo walewo kumwadhiye to gikia ni giketo ngimagi kama rach. Omiyo jowuoth
king'eni dhi leo to chak chon. Kabisa. Derepe bende obed kod thuolo mar nindo maber gotieno, ok ni koro gitiyo gotieno, gitiyo godiechieng', kaito ng'ato dhi nindo e ndara. Tingeni sani geche bende osepong'. Nyoro nadhi ng'ado otiko ne ng'ato. Iyudo ka geche duto te madhi Kaluo osepong' nyaka higa manyien. Manyiso ni koro derepe koro nyaka bed gi yo makare. E iti gazet mar auchiel nyaka Koromga Jwang' odiochieng' manyoro naneno ka duol mochung' weche mag yiero e pacho ka nodolo aput mano mar twak kaka yiero madundo nobagi. Yiero madundo wang'e ni nobagi chieng' tarik 27 mano mar dwe mar 11. Odiochieng' manyoro bende IEBC gin bende ne giloso kokadho kuom jakom margi mano Erastus Ethacon ma bende ne giseyo ni bende low voter turnout jogo ma bende osebedo ka luto ombulu bende kwan gi osebedo ka dok chien kikompare chakre higa mar 2017 naneno kwan no nodok chien e higa mar 2022. Yiero madundo bende kama ne gwenge magwa ma Kaluo Joisiaya e kar chung' od bura ma Ugunja bende naneno mana ka kwan atamalo matin mag oganda ema nowuok oko. To mana kamano kaka iwacho kanyo Sharon romo manyoro ma bende koro noyange moko kuom maundu manotimore e kinde yiero madundo. Mano jata tije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan en bende nowacho kanyo ne yiero madundo ma koro IEBC ne obago e gwenge 24 ma pacho kae nyaka sani koro ne onyiso picha mano kaka duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC oseikore yo makare ahinya to mano kotudore kod wechego mago mag teknolojia kaachiel kod kata bedo kod ji manyalo konyogi neno ni yiero timore e yo makare. Kata kamano wacho ni kata obedo ni yiero madundo notimore e yo makare ne oyango moko kuom achiedh nade ma seche moko gin kaka IEBC ne gineno kata gisetimo nonro margi ba giyango ni achiedh nade ma kamago nobedo. Kuom ranyisi owacho weche mago ma otudore kanyo kaka wechego mago mag jopiny oganda mathis kata matin mawuok oko luto mbulu mano yang kanyo kaka voter apathy. Wantiere kod logistical challenges seche moko chopo mar gige luto mbulu kundo mowinjo bedo matek. Wechego mago mag misinformation seche moko ng'ato oyudo ote moro ma ok ni kare kaachiel kod weche ma tin kende mano wacho mag nok mag arita. Kata kamano nowacho ni gin bende gitemo mar mondo mi gine kaka ginyalo neno ni gimedo tiego jopiny ahinya to kotudore kod wechego mago mag luto ombulu nikech wang'e ni en ting' mar IEBC mar puonjo jopiny ber mar dhi goyo kura margi mar mondo mi wechego mag jopiny matin kende mawuok oko dhi luto ombulu kik wane e pacho kae. Mana kamano bende par ni ka ombulu bende ka ombulu dhi mbele nyaka Koromga Jwang' voter ka upande bende chenro makamano bende dhi mbele ahinya gwenge magwa ma Kaluo bende hintiere ne ni wuok oko mano mar ka upande. E it gazet mar abiro Joyce bende ang'e network ma bende hichano e chenro mano mar mbaka oromo. Wach motenore kod mibadhi ma bende ogoyo tach e kor gwenge ma pacho ka nyaka Koromga Jwang' nitiere report ma bende nochiw odiochieng' manyoro kod duol makedo kod weche mag mibadhi EAC mano mar higa mar 2024-2025. Report ma bende ogoyo nyong'ong iwache state agency migepe mago mag piny owacho kanyakla kod counties gi kaka gisebedo ka gitiyo koda mibadhi gi kaka gisebedo ka gitiyo kod omenda mibadhi ma bende ogoyo tach. Wadino duonde mopogore ma bende oket kanyo Joyce. Akanya kasani mana kaka isewacho EACC onyiso luoro margi ahinya to wi medruok mag jogo matiyo kod oboke mag somo mago mothedhi mago miluongo kanyo kod dongere ni wanyalo wacho ni gin fabricated kata false document ma jomoko tiyo godo yudo tije pacho kae. Gino makine mathoth giwacho ni bende miyo pes jopiny lal kaluni kondik ng'ate tich to oboke ma ondike godo tich ok ni kare mano chalo ka gimo kwalo pes japiny to onge kod lony mano e sekta ma ondike no. Wang'e ni odiochieng' manyoro EACC noyango report margi mano mar hik omenda mar 2024-25 ka bende gilero ni kuom thuolo mar higa achiel mokalo mano omenda maromo bilion 22.9 nolundachgi kendo tudgi kod kuo matende ni mago gin omenda mag jopiny mano kwali. Kopogore kod mano bende nitiere bilion 16.5 mane oresi e kuo kanyo wanyalo pamo ne EACC kalure ne gimiyo omenda mag jopiny okolal. Ka nitiere bende omenda madirom bilion 3.4 mane oduoki ne piny owacho omenda manoyudi e yor mibadhi. Gisebedo ka gitimo matek ahinya mondo gine kaka gikedo kod mibadhi e pacho kae kendo wang'eyo ni kinde mathoth gibedo ng'ala manyime mar kata mako moko kuom jotelo maseche moko ne nitiere telo to chini mibadhi omieno gi gisebedo ka gitiyo matek ahinya mar mondo mi giduok chien weche mag mibadhi. Kata kamano e counties magwa bende giwacho ni ema mibadhi otimenewa. Ang'e ni nitiere moko kuom counties ma bende no yangi ni pes jopiny
okosebedo katiyo makare. Nyanya County mano ma Mandera giwacho ni nitiere omenda mabende nochiw ne kembe 10. Giwacho ni mabende nokotigodo e yo makare. Gisani bende EACC timo nonro ne counties mopogore opogore kotenore kod seyo mago mag mibadhi. County ma Kitui nitiere kanyo, Kajiado, Wajir, Kiambu, Turkana, Trans Nzoia, Bomet, Embu, Garissa, Trans Nzoia, kanyakla kod county mano ma Siaya. Warangan ne It Gazette mano mar 10. Nyakwaronga juang kawuono en chieng' tarik 9. Manyiso ni piny Tanzania odiochieng' ma kawuono hingo higni 64 chakre ne giyud loch e lwet wagunda. Nitiere ng'anyo Joyce mabende obagi mane It Gazette mano mar 10. Ng'anyo mabende obagi odiochieng' ma kawuono e piny owacho mano ma Tanzania. Ng'anyo manyaka sani piny Tanzania osekumo. To gimano mako wang'a ni bende jokene ratich oganda mapacho ka gin bende giwacho ni gikore mano mar riwore koda jowetegi e piny mano mar Tanzania. Sharon, ma tielo mokwongo ma jopiny Tanzania wanyalo wacho ni gi celebrate independence bag kata kamano ong'isgi no odiochieng' ma kawuono ng'ata kikuog oko gibede udi margi. To udi ma kamago ka gibedo kora ka ni bo bede yo machalo nade. To ng'eni chieng' independence en odiochieng' ma ji wuok oko ka gimor ni yes ma odiochieng' mane wayudo loch. Kata kamano wang'eyo gik mopogore opogore mosebedo katimore e pinyno mano mar Tanzania. Wechego mago mag demokrasia bende osebed kithiro. Anno ka nitiere moko kuom joked ne ratich oganda ma bende odiochieng' manyoro noloso ka koro gidwaro mar mondo mi chal mano mar Tanzania ma koro ji odak ka gintiere kod luoro mar mondo mi one kaka inyalo thir. Ka bende nyaka sani nitiere wechego mago mag lala, mago mag ringre, nitiere wechego mago mag monjo ute thieth kaachiel kod wechego kata mag thiro duond kanisa mosebedo katimore e pinyno mano mar Tanzania. Ka bende koro ne giwacho ni gidwaro ni weche makamago winjo bed norum. Anno ka ripot makamano nosom ka kod joked ne ratiro mopogore opogore e piny Kenya kae. Ma kwang'iyo sura mag gi moko kuom gi wang'e kendo moko kuom gi bende waluongo gi e studio ka. To nyalo wacho ni en gino makare ahinya ma kinde mathoth gitimo nikech gikedo ne ratich oganda ok mane pacho kae nyaka pinje maoko nikech wang'eyo ni wechego mago mag kedo ne ratich oganda en gino manyalo wacho ni en universal. Winjo bed ni duond gi iwinjo kuonde duto. Bende machinglo ma bende waneno kanyo katuna nyakwaronga juang It Gazette mano mar 14 ma bende adwaro mar mondo mi wang'e. Aneno ka nitiere jotend pinje mamoko ma bende wang'eyo. Aneno ka jatend piny mano ranyisi mokete katun kata mana machinglo jatend piny mar Uganda gi Kenya chal ka gima yuatol ne mama Samia Suluhu ati what will jumuiya do ubote mango. To bende wang'eyo jatend piny William Ruto bende jakom mano mar EAC. Nyaka sani koro en achiedh nade kaachiel kod modola nikech ineno joma koro sura gi chalo ka jatend piny Kenya keni moro ne en jatend piny Uganda. Jatend piny Uganda ka koro enoko ndike ni Tanzania date 9 protest. Kata kamano olor dhot makamano to nitiere rungu moro kae mang'eni kinde mathoth obila tiyo godo kinde ma obag ng'anyo. To mama bende chalo ng'ama nitiere kod wich bar. Koro penjo ka ni riwruok mano mar pinje mago mag East Africa biro bedo katimo nang'o. Warito neno ni tang'o ma biro bedo katimore e pinyno mano mar Tanzania. Jo Tanzania biro bedo pacho kose gibiro wuok oko ka koro ging'anyo kalure kod maricho mosebed kitimo negi kata matimore e pinyno mano mar Tanzania. To diche makawuono bende wabiro bedo kwang'iyo kapo nono ni olornegi mbui kata oyo nikech wang'eni chieng' yiero nyakwaronga juang Tanzania noloro mbui mare. To par ni e kinde ma bende ng'anyo makamagi ochan bende piny Tanzania bende nosiemo jogo ma bende ochano bago ng'anyo mano e piny mano mar Tanzania. Just kapok adhi gi gazette mano mar The Standard nitiere wach ma bende nomi pek e ite mano mar 2. Kik wi wawinj nyakwaronga juang nitiere romo ma bende dhi nyime mano mar kedo ne alwora UNEA ma bende osebedo ka dhi nyime e pachoka. Romo ma bende pod biro bedo ka dhi nyime e kor jumani. Chieng' tich ang'wen mar jumani jatend piny Kenya igeno ni biro bedo ka yawo romo makamano. Romo no oywayo delegates mago jokanyo mawuok e pinje 193 mano mar neno kaka kor lwasi inyalo nya e yonero makare. Odiochieng' manyoro wang'e ni jatend migao mochung' ne wechego mag alwora e pacho kae mano Deborah Barasa ema ne oyawo ayanga romo makamano. Ka bende e kinde romo makamano e kinde ma koro noloso ne oyango ne jogo mane ochopo e romo makamano kata delegates ni thuon wach mano mar romo makamano mano ma higa ni mano advancing sustainable solution for a resilient planet. Kanya kasani koro en gino makoro neno kaka inyalo rit alwora
e yo maber. Ka bende wacho ni sani koro wantiere kod thuolo matin mowinjo bed ni wagoyo okenge mopogore opogore maneno kaka wanyalo rito alwora marwa e yo makare. Romo makamano nochakore ayango odiochieng' manyoro kendo bobedo jumani duto nyaka chieng' tich abich kaparo, kendo en romo ma winjo bed ni ipore wach. To magi duto biro mana jumbe matin kende bang' romo mano mar COP30 manobedo Belem mane pinyno mano mar Brazil. Sharon. To mana kamano nyakorom Gajwang' pani romo makamano dhi nyime pacho ka kendo ibiro bedo kiluwo chenro makamano bende weche magwa manyien. Piny ka kisedhi e gwenge mago mag kadwadh nam chumbi ing'e gigo eko mong'ere gin winy mong'ere kaka cross. Anno ko jadendgi gani Indian cross. Koro sani ntiere okenge mago mag nego ge nikech wachore ni kwan mag gi osebedo ka medore e gwenge makadwadh nam chumbi. Ka nyaka sani osebed kiketo negi kwiri poison mar mondo mi oneg ge. Kaluwore koda nonro aneno kanyo ka oseneg ge. King'iyo gwenge mag Watamu gi Malindi iwacho ni elimination nek mago mag cross che kunguru gi dhuluo chake neno winyo mane nyakorom Gajwang' samoro ng'at mong'eyo nyalo nyisa kar ka winy ka to ang'e mana otenga gi mamoko alur gi mamoko. Iwacho ni nyaka sani Indian cross kata kunguru ang'e gi dho Kiswahili kamano oseneg gi 94,288 to chenro mar nego gi pod ntiere. Iwacho ni gin public nuisance gisebedo ka gilil alwora e kin mamoko. Ato bingeni Sharon kod ne gima thoth ahinya to seche moko ginyalo bedo ni koro gionge to mago moko kuom winy mwang'eyo ni kata nenogi nyalo bedo maber nikech kaluwore kod kit sura magintiere godo. Kata kamano kopogore kod mana no ka isigana makamae bende duol mochung' ne mago le mag bungu mano Kenya Wildlife Services kotudore kod migawo mochung' ne wechego mago mag limbe pacho kae. Chieng' wuok tich ne giyawa yanga chenro mano mar jogo mabro bedo ka bedo e Kenya Tourism Wildlife and Mice Week mano mar higa mar 2025 ka koro giluongo jogo manitiere kod talanta mopogore opogore mar mondo mi obi ochopane onyis were margi. To ang'e ni magi duto timore e kinde ma koro bende wachomo sikuku. To ang'e ni kindego mag sikuku wechego mago mag limbe kadhwadh nam chumbi jathoro bedo mathoth ahinya. Koro inyo bed ni irito alwora kata obedo ni cross gi gin wanyalo wacho ni gin nuisance mana kaka ondike gazet ka winjo bed ni ng'iyo ane kaka inyalo gagi mar mondo mi kik gichanda jodaka mago mag Mombasa. Sharon anyalo wacho ni gin nuisance nikech nitiere kuonde moko Mombasa kono kidhi seche moko bete magawa moro machiegni kod nam tipo maka cross biro ma ichiemo gin nuisance gino ma koyudo ka seche moko jomoko kawe maber gisebedo koro mana ka githeko to kata kamano jogo eko mabende nitiere sector mano mar weche mag limbe to wacho ni ok nego bed ni nego ge nikech par ni imiyo gi kwiri kose migi kwiri poison nyakorom Gajwang' ka gisetho tidhi to iiko gi. Wach makamano nyakorom Gajwang' nitiere kanyo e ite mar 2 ibro bedo ka isomo. Mita nitiere wach mano mako wang'i Joyce kapok wadhi e gazet mano mar The Standard. Wach momako wang'a ok ane Sharon kaluwore ni watemo mar mondo mi wanon ne nyakorom Gajwang' gigo manitiere e gazet omiyo gazet momorogi ginyalo dhi nyiewo to gibedo piny obed mano mar Daily Nation nikech Daily Nation bende nitiere kod weche mamoko manitiere it gazet ma iye kanyo. Mana kamano welo kapok odonjo nyiso kanyo ni gichiegni donjo Joyce to kata kamano wadhi ne gazet machielo. Gazet mano mar The Standard nyakorom Gajwang' thor wach mabende gimenyo otenre kod weche mosebedo ka tuch kotenre kod yudo opanda hinya e gwenge mago mag Nyandwat mano mar piny Kenya Northern Kenya nyakorom Gajwang' ka nyaka sani taparo ni gazet opogore mana kaka nyisiga nyakorom Gajwang' kinde ka kinde sani ka wan gi ID scandal nenore ni ma gazet mano wuok okinyi ma kawuono nyakorom Gajwang' koro gin gindike ni wildebeest blockade. Aparo ni nitiere seyo kaluwore koda nitiere kambi moro ok en kata mana kambi en magawa moro mabende igero Masai Mara wach mabende osebedo ka kelo seyo makoni kod kocha to wach makamano mano en gazet manyoro en manyoro donge mana gazet manyoro kata kamano en wach mana Cleophas neno deche manyoro ntiere hotel mongere kaka Ritz Carlton mabende igero Masai Mara mabende iwacho ni osebedo ka block wildebeest migration. Kata kamano ukiny makawuono min chien tarik 9 konyalo yudo gazet makamano otenre kod scandal mano mar IDs mabedo osebedi ka ipogo ahinya Nyandwat mano mar piny Kenya. Anno ka nitiere gazede mopogore gazede anno ka nitiere pichni mopogore opogore mag jogo makoro seche moko inyalo bed na itudo kod mano
chenro mano mar kao IDs kata opande mano e gwengego mago mag Northern Kenya. Ka wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto norucho oko mano vetting mane jogo madwa kao ID. Gino mane jomoko makwedo chenro makamago nowacho ni nyalo miyo nitere medruok e wechego mago mag maundu, nikech wang'eyo ni gwengego mago mag North Eastern en gwenge ma okiewo kod pinje mamoko. Ka koro nyaka sani waneno ka nitiere maundu moko matimore. Iwacho ka ni kalure kod jotim nonro, giwacho ni gwengo mago mag North Eastern ma nyaka sani koro ose yawo dhot mano ne jogo matimo wechego mago mag maundu ma giwacho kanyo ni fraud, ka giwacho ni jonjore makamago sani koro ginyalo wacho ni gi take advantage kata gitiyo kod kaka nombeka tol ahinya to ne jogo ma wuok e pinje maoko kata nombek tol ahinya to e wechego mago mag redo chike mag kaw ID e pacho gato. King'iyo moko kuom sura mag Joki Sharon ano ka gin mana jogo ma wuok mana e gwengego mago mag North Eastern Kenya. To kama kamano waneno nyaka jalup ruoth mano ma Isili nitiere kanyo, nitiere Isili North Assistant Chief, the businessman kata mana jalno ero ma bende timo ohala, Judith Kemunto moro bende aneno kanyo, Registrar of Persons mano ma Embakasi, nitiere Clerk of Shima Group International, Registrar of Persons Baka Mkunji, kanyakla kod tipo machielo. Gin dhano 26 Nyakorombe Jwang ma bende iseyo kaluwore kod weche motenre kod mano. Wach machielo, wach makama Nyakorombe Jwang ka yudo thuolo wani some e ite mano mar Ang'wen Gazette mano mar The Standard. Wach machielo bende Joyce kapok wakao yueyo matin e ite mar 8 Nyakorombe Jwang seyo bende osebedo kaluwore kod shares mago mag kambi mar tudruok mar Safaricom ma bende piny owacho chano uso. Nyaka sani Nyakorombe Jwang kar miket seyo e mbui mopogore opogore sani koro ibedo invited kata mno gweli mar mondo mikori dhi chiwo ne na pachi kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mano mar uso shares mamoko kwana tamala 15 mago mag kambi mano mar tudruok mar Safaricom ma bende piny owacho chano uso e nengo mar siling bilion 244.5. Ka nyaka sani koro wacho ni mano uso mano shares mago mag kambi mar Safaricom ma sirikal nitiere godo nyaka sani koro ose nyayo twaka ikinda jod bura ka chiel kod jotelo mago mag kweth mapengo piny owacho ka koro nyaka sani gidwaro mar mondo mi otime e yo malera maonge mibadhi mora mora. Bende wacho ni chenro mano mar kawo pach jopiny bo bed ka iloro kanyo chieng' tarik 8 dwe mar achiel mano higa manyien kama jod bura bro bedo ka koro ng'iyo ni jogo ma koro dwa nyiewo shares makamago mano miwecho kanyo ni investor ginto interest margi en mane to nyaka sani koro bende giwacho kanyo ni state revenue and protection of taxpayers wealth nikech wang'eyo ni kambi mano shares ma sirikal nitiere godo ka Safaricom ochalo kaka mwandu mag jopiny to ere kaka inyalo rit mwandu mag jopiny e yo makare. Bende joma kwedo sirikal osebedo ka wuok oko ka giwacho ni ok en gino makare ahinya ka koro sirikal uso shares mage e achiel kuom kembe matimo maber ahinya e pacho kae. Gino madiera osenyayo twak mopogore opogore. To pani seyo makamago bende jaod bura mano ma Kiharu mano ndini nyoro osebedo ka seyo kang' mamalo ka bende wacho ni shares makamano iuse nengo mapiny miloyo. Joyce wachin mogik watieko Willis to studio. Wachna mogik Sharon ang'e ni jopuonjre mano timo penj marge mano mar grade mar 9 chuny gi nyalo bedo ni goyo kibikibi gi sani ka koro girito ni to duoko bro bedo yo machalo nade. Moko bende bro bedo ka penjore ni yawa school mana yiero cha bende ema bro bedo ka dhiye kata kamano wakoyo gi mar mondo mi gibed kod horruok to jip ma bende osebed kijiwo godo jopuonja ka achiel kod jonyuol kod jogo ma okaw ting' mar rito japuonjre mora mora e pacho kae ni sani kore sa mar loso kod nyathino kapok odhi e grade mar 10 ne ni adiera kit somo madwa dhi timo kata kit career path ma dwaro cha ma e gima botimo kalure ni gima koro gidhi timo e senior school ema bro bedo ka yango kaka kit ngima margi bro bedo e kinde mabiro mbele nikech wacho ni sani en talent based ok en ni soma to kisiyudo marks kidhi e mbalariany to koro kok iyiero gima idwa timo oyo gima japuonjre dhi timo e senior school e gino mobo bedo kotimo seche moko e ngima ne duto miyo jonyuol obed kod rieko to jopuonjre bende obed kod horruok. Taparo ni jonyuol bende wariuru jopuonjre mag walwedo e kinde ma bende penj makamago duoko margi en chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Jose Duore erokamano ahinya kuom bedo koda e nonro mar Gazette. Ang'eni biro bedo kitude gi Nyakorombe Jwang e chenro mar Mbako Romo. Nyakorombe Jwang gi kanyo bed bakelo e giko mano mar nonro mar Gazette. Gazette momori e kinde Daily Nation gi The Standard dhi nyiewo. Par Daily Nation kinyiewo odiochieng' ma kawuono gintiere koda ite ma iye Healthy Nation kidwaro bedo koda ngima makare. Standard gintiere koda Financial Standard
Standard ni jogo eko mohero weche motere kod uchumi kanyakla kod omenda. Dakika oskadho 9 tok saa 1 mar okinyi watieke gi kanya korom gajwang' nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore mar donjo e twak chenro mano mar piny. Warad kendo e chenro mar mbako rom kanyo saa 3 mar okinyi abiro bedo kamiyi chal mano mar fwambo. Nyinga Sharon Ng'ao, Richard Masane.